Nyaka gi sani, moko kuom josiasa koni ma en paro ma sirikal nigo mar loko katiba. Charles, idwa wacho ang'o e wache? Nikech ing'ama osomo weche mag governance bende. Gima timore en ni sirkal otero wach ne jopiny mondo jopiny o discuss, mondo jopiny o make decision gima gidwaro. Ting'e ni katiba wa be osetieko higni adiwa? Katiba wa osetieko higni karibu 15. 15, donge? Madhi 16. Dhi 16, yes. Now, king'iyo katiba, ibiro nwang'o ka seche moko nitie areas moko ma ji ok ma ji biro nwang'o ni ok otiyo maber. Koro ka ji onwang'o ni area moro ok otiyo maber to ji nyalo decide. Like now, ing'iyo kaka devolution. Weche mag thieth obedo devolved. Koro inwang'o ka jok matiyo osuptande seche moko thagore ma kata osara ok ginyal yudo on time. Koro ka gin giwegi gidwaro kata ni mondo oduokgi ang'o e mainstream government mondo gichulo giyudo osara kaka jomoko yudo osara kaka jopuonje, because education ok en devolved. No, education bende is devolved anyway, but jopuonj pod yudo osara from central government, not from the county. Not from the county. Joma yudo osara from county gin Jo ECD. ECD. Ineno ka jo ECD be thagore, ok giyud pesa e yo maber. Omiyo ji nyalo decide ni gidwaro some amendments yang'owa e katiba. Lakini ma en ng'eni Vision 2008 ema nomiyowa katiba 2010. Omiyo podi Vision Beyond 2030 pod nyalo miyowa instructions ni wanyalo review katiba. Jomoko review katiba gi kata gi higa achiel kaka South Africa. Gichako katiba ne no katiba ni ok nyalre. Seche moko en katiba mar activist. To be kata king'iyo pinje mosedongo maber, nitie freedom to nitie limitations. So ka ji wuoyo about Rwanda, ineno ka Rwanda nigi limitations mag e yore mag freedom. Karwa ka ji odwa bedo gi freedom mang'eny ahinya, ji pingo everything, ok inyal move. Mano winjo ka president gini wacho niya, wadwaro ni mondo vision mabiro beyond 2030 obed nokete sharia ma kata president moro biro ok nyal kethe. Ng'ato ok nyal dhi e court ni tamore gima nosebedo plan ni mondo tim mondo kik tim. Iwinje? So katiba be pod inyalo anyala lok to ok en ye objective mar beyond 2030. To ka nitie kamoro mwaneno ka katiba diyowago as Kenyans, ang'o momiyo ok wanyal loko? Okay. Loko katiba.